bit more roads than us. For example, Migori, kai wuoyo on behalf of Migori. From Kisii to Isbania. Nonego bedni wabede gi spar roads moko. Nikech ineno kata kaka Homa Bay kidhi nitiere Oyugis so connect Kendu Bay, kamano nitiere moluo cho moluo Marakalo Rangwe, madhi nyaka kocha. Ngeni they were part of this main project. If you go to Kisii, tiburo yudo ka Kisii no yudo close to about another almost 160 kilometers plus. Mane mag spar roads mane makalo matino tendo. In there, that very project, nentiere king of the actual program, and I don't know whether PS Nyalo Paro, nentiere ni schools mane within 2 kilometers from the main highway, need the team tarmac at least to get into them, and other small spar roads. Kuro king of Migori, the whole stretch, no kwa yodo mora. In fact, the only road mane yodo moro yodo ki chopo kamoro ni Kakarao, to the Oluoro, to the Kiringi, to the Gikocha. It was only bypass a short stretch. Tuntie skunde gara mantire do wane do barabara. Ne okoti more. Ate mama na wacho niya en goodwill. En goodwill. Sama untiere in good books gi sirikal. Maonge ni jogi umbende uwinjo wach mar sirikal. Mondo mi uwinj udhir gige yot. Nikech kidonjo, nikech gidi kaka wan wajo siasa. Samoro ka inoko ka. Tigo rigi sirikal. Kasto kiny, idhi yudo kata wuodu ka kare orege nitiere office. Sami donjo kanyo. Ibo neno mana ka orwaka nikech koro ng'eyi, to chunye ok ni kode. Nikech wacho ni ang'o koso ng'ane moriwore gi joka magigowa godo. Omiyo kata ka en gi thuolo mar timo ni gimoro. Kata en wuodu, ng'ama nie sirikal mondo en gi thuolo mar go ni se yie gimoro mondo gimoro dhi otimre. Iyudo koluor nikech nyane ka gima o support jok mapinga ng'oa. Mapingo sirikal. Omiyo sani endi ng'e. Tawacho ni goodwill no, waneno ka gima president. In fact, for the first time emo winjo ka jogweng' ma samoro kuma kerae, samoro be koro ywak ni kere limo wa mang'eny ahinya. Do kata gimbe kuonde gi bang'en nitie barabara mang'eny madhi mbele. Lakini president osetimo a lot of balancing. In fact, Ma is the first president maparo ni ineno ka ng'enyne ohero bedo oko. To kamoro ka kamoro modhiye. Nyake yudi no timo gimoro. Sani ne en Western Ndala Beach, odhi biro Nyanza ndalo moko 4, to king'iyo program kata kaka olose. Ok obiebia ni obire rally ni obire kanisa to wuok odok. Ntiere gimoro to gimoro dhi mbele. Omiyo aparo ni what we lost, there is a ntie pogruok maduong' ahinya, chalo dichieng' gotieno. Ka gigo dhi mbele. Barabara mobedo committed, for example in Migori. Total dhiro mo karibu bilion 20. Kata bedo ni pesa mokete budget during this time, maybe magi chakogo is less, but ka chieng' tiekgi, to bro bedo ni about 20 billion worth of roads. Osetem through kocha. Right. Engineer na kidogo lo san kai could list man projects go abro somo geche geche mo wana life. Anyalo muna medo gima mheshimiwa wacho. This thing could goodwill. The time manwa TS